wadonjo ka to wabiro ndiko jogi progressively ma by 5 years 160,000 wasendiko to ne gichako gi ambitious program motamogi ni giwacho ni gindiko 26,000 to kare mago mimana barupe magingtan kato gichak gindiko 20,000 moko kare barupe momigi ondiki magintan tasewacho chien kacha chani Teacher Service Commission onge gi ruhusa mar ndiko ng'amiluongo ni intern nikech gionge gi policy no. Koro mokwongo yie mondo ne gine ni jopuonj wendo e inferior terms ne en against the law. Mano the courts osenyisogi ni utimo gima ok ber. To bende ne ok giwinjore kodwa. Kane wawuoyo gi ker higa mokalo tarik 30 dwe mar abich. Onyisowa ni yawa ang'a chandu. To uneno ka bende ambe aonge gi pesa. To sirkal be nyaka ran. Wenauru jogi andikogi by the end of the year. Ka the end of the year ma 2023 rumo, to chako local language. Wachak wa listen. Wawacho ni wamiyo jogi 2 years. Koro 2 years no. Wadwa ni sani endi koro 46,000 mose machua for 2 years go. Migi barupego. Waneno ka Teacher Service Commission poko chiwo barupego. Manyiso ni ma endi bende ene na wachi. Emomiyo wadwa ni mondo wachego olokre gimoro. Emomiyo ng'anyo no chalo ka gima gibiro winjo maber. Ato nyaka sani ka nyithindo ni dala tapani gibiro winjo maber. Ainya nyato etam mar adek monego bedni time penja. Kata kamano wang'e ni kapod wantiere mane skunde mag sekondar madundo wang'e ni kuma grade mar 9 onego bede en gino mosebedo ka kelo achiedh nade mopogore opogore nikech wang'eyo ni grade mar 7 kaachiel kod mano mar 8 ywaruok ne nitiere kapo nono onego bede primary school kata secondary school kata kamano nowegi e primary school. To wang'e ni jopuonjre masani nitiere grade mar 8 onego bedni gidhi e grade mar 9 kata kamano osewach ni osechak gera kilese mago mag grade mar 9 kata kamano wang'e